Nyithindo ariyo otho e masira mar mach e kar chiro ma Manyatta mantie Ruguru e kaunti ma Kiambu. Nyithindogo ma johigni 2 kod 4 ne mach omuoch e odgi seche mag otieno ma piny norugo kawuono kendo wang'ogi pep. Jogweng'no lero ni nyathi achiel ma en jahigni 8 to noresi e masirano kendo itimone thieth e osiptal ma Embu Level 5. Obila lero ni min nyithindogo ne rik onge seche ma masirano nyotimore kendo sani nonro koro dhi nyime mar yango gima dine chak mach ma kamano. Mimi nikakimbia. Hiyo moto ilikuwa imeshika nyumba ya kwanza, alafu ikaanza kushika hiyo ingine yote laini ya kwanza. Sisi tukachukua mandoo na nini na maji tukaomba kwa neighbor, tukaanza kumwaga huyo maji na mpira tukachukua huko kwa Ndogo petrol station, na tumekasirika sana. Kama hiyo gari ilikuwa town Embu, ni dakika ngapi kufika hapa? Kuna kusema ukweli, lakini tunataka kupea pole zangu mwenyewe, sa familia yangu na sa Embu County na sa gavana wetu, kwa sababu hii janga ni kubwa na tunataka kuombea wale watu ambao wameathirika. Mungu awe na wao na tutawasimama na wao wakati mgumu. Pinyo wacho kwa mondo mi oneni oganda mayudo omenda makony maya kuom